jopiny monjo bunge eni teko oma institution mawacho maluongo ni en bunge kar loso chik. Nitie jaod bura moro ma Okisima bende osendiko barua ne jopiny kowacho ni ber mondo vunj bunge. Ilonge ni Manduku. Dr. Manduku. Aparo ni VOJ gini onego wache straight ni bunge lose confidence. Jopiny onge gigeno gi bunge. Timore cha was a vote of no confidence. Okay. Koro gimonego gipenjre niya, confidence no gibro yudo nade. Emomi neno ka nyithindo gi no nyaka chako penjo ni right to recall. Wanyalo luongo wajunge wanade mondo wayier moko. Nikech manyicho waketo gi otimo ng'o o let wa down. Sani mineno kwa neno mokwongo ka mujumbe dhi nchi neno mujumbe ma Nakuru East na Nigikari David orwa kunya kasati mowacho ne ji ni I apologize. Ni neno mbunge mambere North Ruku. Ko wacho mabe ni kata chik manchudwa kelo mar kaka ji dhi ng'anyo owere go manyiso no go bade piny. But ka wadok e bunge ingeni bunge mar Kenya nyaka ne los kata ndalo multi party mane ji gore mar multi party kata ndalo single party state. Kano chopo bunge to kanye mane debate mober kabisa ne timore. Kendo debate ma ji ne nyalo wuoyo ma ng'ato wuok kawuono mashiku kuwe machak kendo dhi mbele kiny kapod wuoyo. Sani gima wanene bunge onge debate. Gimoro ni dwa bet kaka wan jofwambo maluwo bunge ni dwa bet mondo ilu gima ng'ato wache bunge onge. Koro wachak gi kanyo. Manyiso ni wabunge wa no kobiro kokamano to gin giwegi tija adek machiko miyo gi kia. Gine bi gibiro kachicha nikech luongre ni mujumbe en gima ber kabisa. Pile wasebet ko wacho ga kania wach mar loso budget. Jogi te across the divide koso gina a section of MPs. It is across the divide. Adieri ber mondo wawach. Nikech pile wasebet kako wacho ni loso budget en tich mar mujumbe. Ok en tich mar serikal ma the executive. En mar mujumbe. To king'iyo kata ndalo mwase wuoyo ko wasewacho ni chakre 2013 mane bunge mar bicameral ni donji. Onge bunge mose chung mo reject budget. Mo wacho ni wan to mae gima executive omiyowa lakini kaka teko mar chik omiyowa watamore gini. Nikech nitiere ilongo ni budget ilongo ni parliamentary budget office. Yes, mabende advice gi kendo gi wacho kendo ni gichiwo. Gisebet ka gichiwo makata ndalo mar Uhuru Kenyatta ndalo Big Four agenda. Ni neno ka ging'iyo magiwacho mabe ni omenda iketo to omenda oktiko kako timang'owa kaka dwarore. Koro ken gimo chako sani. En gima wajumbe noweyo tijgi no chon. Pok gitimo tich ma aparo ni 2016 emane gichung kane gilwaro division of revenue bill to machacha no olwar nikech omenda manonego beni dhi e counties nok giwinjore. Ineno. Lakini kakoro wadoke bunge ka ni mondo wane ni wajumbe nikech kata kani winjo speaker mano kadho Justin Muturi nosiko kanyiso wa bunge ni gima wuok executive en suggestion. En gima uno nyalo loka. Koro kancha neno kata jok moko wacho ni minister ma National Treasury no biro mosomo budget. Ono somo iluongo ni budget highlights. No kosomo budget. Makata chieng'no kadine wajumbe wache ni obi ochung kanyo kwa bibet kanyo. Onge gima timre nade. Onge gima lokore nikech Treasury no sekelo gimiluongo ni budget policy statement mane nigi estimates. Manyiso ni wabunge emane decide kama kata ntiere committee on supply. Mane dhi mang'e ni balancing en nango. Mae revenue madwa raise. Mae pesa madwa spend. Pesa madwa spend ni. Ka jo piny wacho ni pek nitiere mar usuru. Ere kaka wanyalo ng'iyo kuonde ma wanyalo timang'o wanyalo golo. Kiwinjo nyithindo ma Gen Z gi ineno kata gendiko ne nyaka sirikal. Magi nyi sirikal ni onge gimuwacho no omenda onge. Golu office mar Prime Cabinet Secretary spouse en ng'a. Goluro office mar Prime Cabinet Secretary onge chik. Goluro office mar Second Lady kata chik waonge gimoro ni Second Lady. Goluro budget mar First Lady, office First Lady. Goluro budget mar CSS. Goluro budget mar advisors. Na neno ka ng'ato wacho ni advisors mani State House gin 133. Manitiere State House.
Nyoche neno ka Nation Business Daily otimo ni pesa michulo advisors team mar gindi en $1 billion. Koro ka $1 billion wachulo advisors. $1 billion ni kigolo ni dwa chulo joje SS teachers mani interns. Ibro ndikadi. Pesa ni kigine midhimiyo intern doctors. Ibro ndiko jiadi. Koro mane nyoche nche neno kwa ng'iyo kata furniture mane jogi onyiewo nyaka nche gidonji $1 billion. Koro king'iyo pesa gitu yudo ka pesa to ni manatie. Priorities ema timra ang'owa emoleng'ore. Kagi nyalo ng'iyo priorities nikech kata an sani kinyisa na ng'adi 80%. To kanyo okachul pesa hospital, okachul transport, okachul anything. Pesa nani achulo kodo mana ot madake gi transport na abochul.